Tunaanza. Wewe, jawaya, chakuru waya, chakane uruwaya bwana, chakuru waya. Yawa, just smile, waya bwana. Waya. Aya. Twende. 0769 08 46 04. Hiyo ni support number. Karibuni Super Sato. Tuko Super Sato. Tafadhali wale ambao wanashare tag main soja. Tag main soja. Sami yue nyati yoge ma? Super Sato tumeanza. Tumeanza. Omari Nyasembo kwa mama. Aya. Niane manyiri sana ngiyar nango nominales. Niane manyiri sana ngiyar nango wuda wendo. Niane manyiri sana ngiyar mama. Toane manyiri wuda ngiyar nango mina vikio. Niane manyiri sana ngiyar nango. Niane manyiri sana ngiyar nango. Yabanyo wachimuro chanda nyarumaro mama. Nyathina wachimuro chanda nyarumaro mama. Nyalego wachimuro chanda nyarumaro mama. Usiepe nae matindi nenigo nyalego yora. No siepe nae matindi nenigo nyalego yora. No siepe nae matindi bayoga nyalego yora. No siempre nae matinde bayoga nyalego yora. No siempre nae matinde yuko jam. No siempre nae matinde yuko jamna. No siempre nae matinde yuko jam nyalego yora. No siempre nae matinde meyo ginorama. No siempre nae matinde meyo nyadundo ginorama. Nyalego yuro vera no de ocho kurechanda. Apeño yuro vera no de la kurema. Nyalego de ocho ma. Nyalego de la ma. Nyalego de ocho yura. Nyaduno era sana tuneno. Yabanyo era sana tuneno. Noguela era sana tuneno. Niane manyiri wunda giara nango na wuda wendo. Toane manyiri sana giara nango na wuda wendo. Niane manyiri wunda giara nango no minales. Toane manyiri wunda giara nango no minale. Alego yuno mera no de la gino chanda. Yalego yuno mera no de ocho rama.
na wuro yuro mera no de lalama nyalego nangi sana gera mama nyalego nangi sana gera mama nyatina nangi sana gera mama nyalego nangi sana gera mama nyatina nangi roma gera kama nyatina nangi runa gera kama Gino litana Nyiri wunda gera litana Yogo wunda gera litana Yogo wunda gera litana Awuna na nyakwenye lama Yogo wunda gera litana Awuna na nyakwenye lama Yogo sana gera nango na wuna na nyakwenye lama Ni jogo sana chunyagera nango Awuna weno nyakwenye lama Mayo, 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 mayo Weti moni yalo Weti moni yalo mama Weneno ni yalo mama Weneno ni tieka mama Weti moni yalo nyalego Giritim ni yalo nyalego Giritim ni tieka nyalego Giritim ni tieko jabanyo nyalego Girimada ni nyalego Wecho no sipena ni nyalama Wetimo ni nyalama mama Dungi chalo mwana nyalewe Landi chalo mwana nyalewe Ani chalo tinga nyalewe Utamu wa maisha. Bas manaka kiwinjo no endo. Wachaka chaka. Kendo okadwani awuoyo mang'eny mana kaka neno no ing'amo sedonjo kanyo no endo adwani wamedru akebudho kabisa nikech wan ka endi gi Aungo Wuod Awendo mana kaka neno no endo ing'ama neno wakanyo no endo amedo paro ni ma iluongo ni Super Sato kendo kawuono to jongoma ni kama otimore marach jongoma ni kama otimore gi nono yani jongoma ni kama otimo kachieng kendo adwa kawo thuolo ni endi mondo rwaka team Jasmile iluongo ni Jasmile Wuod Kenya Jasmile Wuod Kenya team baba wacho no rwako Raila makata Raila dong kata mon we Raila kata mani luongo ni team Jasmile ni kanyo endo inyalo nene kanyo en baba damu kore kabathe kaje cha wan gi Masi nyar game jok mochung' ne fundi wa mitambo fundi wa mitambo kache cha endo iluongo ni Masi nyar game mit mokalo kore ka bathe koni endi wan gi boss wo Nyasembo boss wo Nyasembo bende kache cha endo be team noma ing'ata mosedonjo kanyo
wadwaro koni ni wagoiro kamano kuom bedo ni kanyo. Adwa na kaw simu mondo achak somo kachiel achiel jok mano kanyo no endo, achak somo kachiel achiel mapiyo sana nikech ok wadwa ni atinga to bit kanyo to ji onge. Yani ok wadwa ni ndiko to ng'ama somo onge. Mano konya bedo gima ber donge. Koro adwa ni wasomo mapiyo kachacha endo. Nyakwaro Lewi inyalo konya gi simu no mondo wasomane. Inyalo chako gi boss wo Nyasembo. Wang'ia nene to giwacho nang'o gembe wa mos gi kanyo matin. Jini kama noma. Anano kanyo Nyarumondi osedonje budho. Nyarumondi nitie budho. Nyarumondi nie budho. Kennedy osedonje budho kanyo. Mogisho beldi na tieno nitie Lucy TB mbeyano ka Lucy TB mwana mos ne. Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo mosi nyaka ikaw piyo ok ni ati ni wacho na kaw. Ikaw piyo. Anano kanyo Felix Jona, Juliet Valdivo osedonje kanyo. Magusi pemenomo dongo. Wuod Kennedy osedonje kanyo. Nyarumondi kantie Dubai kanyo showmate marataro. Adwa ni kikiwegi moki moso ng'ata. Imoso kachiel en sure ni ng'ata imoso. Yes. Amoso jite. Flozi wacho nang'o? Wiko wunya pala bende neno wa. Ana wiko wunya pala jeje ye. Giri kato sinopakamo. Jeje. Ano mos wunya pala. Kambamba boro. Moro mana wiko wero. Lungo ne ya. Oh mama paroga odi. Osane magimanyo. Pare odi. Osane Duaro. Yes. Oh mama pare odi. Osane Duaro. Nyatiko Joko pare odi. Osane magimanyo. Oh mama pare odi. Osane Duaro. Nyatiko soko pare odie. Osane magimanyo. Right. Oh mama Pare odie. Osane magimanyo. Aha. Nyatiko soko Pare odie. Osane magimanyo. Wewe. Aha. Wano radio mse. Mani milugo ni utamu wa maisa. Bas aneno ka jini kachacha endo giminyalo timo ka in kanyo share the live, share the video and cut the gate. Namba wapin kanyo endo anyalo nuoe iluongo ni 07 twende kazi. Anano kanyo Love Frank udalego wachini boss ye. Sana niko rock sana. Katika business legit. Business legit. Twende. Aya. Aungo Wuod Awendo ndo bado ako ndani. Aungo Wuod Awendo ndo bado ako kwa mic. Kula mziki. Sakata rumba. Sakata ngoma. Yes. Wakate get. Super Sato as usual. Tunaendelea. Twende. Karibu sana. Alright. Lele Aninya duno lele Nyakwenyo la moni lele Nyaduno Wuod Awendo Nyakwenyo la mu Wuod Awendo Aninya duno pinyaranga Atonya banyo pinyiriera
Akoni yaruma pinyidira Nyaduno gigo maneno dira Yabanyo gigo maneno dira Ogwela gigo maneno chanda Yabanyo gigo maneno chanda Yabanyo samora wuro piny Todonga koni samora wuro piny Todonga koni samora jogi piny Nyakwanyo lamo samora jogi piny Samoro kabet karango Samora weche moko mawinyo Akoni weche moko ma samora winyo Nyaduno gik maneno chanda Yabanyo gigo maneno chanda Ani pinyo pungi weche mang'eny Yabanyo pinyo pungi weche mang'eny Ato pinyo tingo dhano magundore Yabanyo pinyo tingo sipe marema Aparoga wachimora Akoni nyaduno naparoga wachimora Todonge chuna wachoga ngero mora Yabanyo chuna wachoga ngero mora Aungo Wuod Awendo Akufai kwa dhiki rafiki yako kamili Wuod Awendo Akufai kwa dhiki ni rafiki yako kamili Wuod Awendo Akoni nga muchunko dino Ushepla nga muchunko dino Nika muchunko di kichano Tudonge nga mukonyi kichano Nidonge nga mumi kidwara Ninga mumi chimu kidenyo Ninga muchodhi chudo kikwamo Yabanyo nga mukonyi kikwamo Aninga mukonyi donge manusipni Aninga mukonyi donge manusipni Omari biwadewa Mayo Wuod Awendo Boss Nyasembo Wagorembe Hey watu wakate gate no ere iPhone kulikuwa na iPhone hapa alafu nipe hiyo simu tafadhali nisome nayo comments kidogo. Ni kumoto. Acha nianze na boss Nyasembo. Acha nianze na boss Nyasembo. Huyo ni just my engineer. Bas naona watu wako hapa, watu wako gangari, watu wako wengi sana. Acha nisome comment sasa. Acha nisome comments zenu. Bas naona kuna Sophie Diza anasema opoto. Wuod Sugarland wacho ni Omari ni kolok mkuru kwa Ruben ma wuod gi Slim nyar Awendo kon Aungo go nyar ugunja. Watu wa piano tafadhali shikilia iwinjo owacho ni go anya ugunja
Anyao gunja kasto nyakwar nyauga ge wacho kacha ni kare gate ingado pesa di. Gate ingado pesa di. Gate to wanyalo wacho ni in fact wacho in terms of dollars. Aungo wodo wendo shikilia yawa. Nyakwar nyauga gi penjo ni gate ingado pesa di. Aungo ine jathumo. Kiwachi ni gate ingado pesa di wa. Nyakwar nyauga gi oralofu. Oralofu. Number N 0769 08 46 04. Oralofu apa. Chaka galofu. Mondo samodonjo no inyalo iko kaka medo others. Bas, pod wan mane somo comments kanyo, wan gi Clarkson Aros wacho kacha ni following from Umoja One Liet Kapas. Owacho ni eno follow from Umoja One Liet Kapas. Kasto MC Konyango Mose iluongo ne mano pek mar Ziande ber kuodho. MC Konyango Mose wacho kacha ni Oliel. Kasto Collins wacho ni I would like to join you guys. Just like. Kasto Collins Omune wacho kacha ni nawaona. Momi wabiro kama nujonewa. Asa nyumen mano nyakwar nyauga gi. Nini mbaya na mic? Mic ni malo moheo keyboard. Mos na Wuod Awendo. Wuod Awendo wano. Yes, nimepokea. Mano Wuod Sugarland mawacho gino. Murina Kinyi wacho ni keep the good work. Mos na Omari. Omari makoro kao mic ni akawa ungengo machak moza. Mani gimomi achwanyora gi jothum ni jathum kuongo moso ni just smile engineer. Imoso na Omari anatimora nade angamoni moza direct. Angamoni moza direct. Ni just smile engineer imoso na Omari moza direct. Koreka wan gi Bonston wacho kacha ni keep the good work. Keep the good work. Steve the koso Steve the Oyugis wacho kacha ni late. Steve the Oyugis. Oh, Steve the Oyugis. Yeah. Oh, I'm very sorry, yawa. I'm very sorry. School no kabere ahenya. We cheka chenja ne pipi Sami dungu wacho kanje ni chuny banjo kuma banjo yweyo go. Nyau gunja insert Kofi's voice ipande. Wacho nango. Insert Sami angegi mowacho. Oh. Kokongo rigan wacho kacha ni mitainya MC nyakwar nyauga wacho ni Omari ase confirm mos na dada cha. MC Omari Nash. Omari winjo ni nyakwar nyauga ase confirm. Ngiane kanyo namba binuona bwana namba iluongo ni 0769 be okete kata malo kanyo 0769 084604. Okelo nyingi ni Silvans Odhiambo. Okelo nyingi ni Silvans Odhiambo. Mia comments makanyo go pio monda asom mapio nikech adwa ni mondo wachak duogi ing'an man kanyo no endo inyalo in fact inyalo go namba no direct namba mwaketo kanyo no inyalo goyo mondo kwa thum nikech samoro isendiko comments mang'eny tok som koro kisendiko comments mang'eny inyalo go ga namba no direct namba ma inyalo goyo en 69 08 46 04. We achaka some comments but the koni indi jingeny kamera tari jingeny kamera be wan go kama ngeny kamera A kamera C kamera D kamera D yawa aya adonje kamera makoni indi ayudo ka jiwacho kanango ni indi Kenny Wuod Nyogana wacho ni niko locked mano all the way from Mombasa na Mchumbi watu wa Mombasani watu wa Mombasani giwacho ni ati njoo Twala to jao mabeido ko ni twaleni tu sisi tulisa Twala hata hivyo tutatwala baadaye tukisikia njaa kidu mano jao mabei watimu dimos Omari tim Nakuru ofwayonu chalni en Nakuru wakao to Kenny Wuod Nyogana une makoro wagenu namba en kanyo endo en 0769 084604 mano namba maler kabisa ma kokioro pesa tena ni chunyi ok ler kationge godo tok ni ati Omari gidi no koketo namba wanwoyo 0769 08 4604 aneno kacha endo ka Violet wacho kacha ni Aungo Wuod Awendo
choga kanyo thumo bikoro Violet iwinjo Violet Joan koro kiwer tisiko mane Violet Joan but man uzile iwinji instruction mano timore mana kise yudo confirmation akeni yuda donge Jasmael shikilia jok miwinjo amosogi emang samoro nyalo miyo yud gimoro midoko dala kasto wan gi Sami kache mawacho ni Sami wacho ni sukaru mit maratari okay choga ba mano nyakwar nyauga thum iyombo thum mawacha tu yani iyombo ingeni wangi ngi ba yombore yani tuwange kuri ngeni koponi so maraj ni yombo thum iwijo gino kasto Aungo wacho ni gimitingo mic kose ane makieti maneno mana kiketi jene okay chung tira yao ema chogo nya chali ni uramo ni bwana chogo nya chali wacho ni araket mic machiegni gidhogi bas oketo mic kwadugo dogani to koro keto mic keep the good work mano ohangla full time jingeny kamaratari adwani kendo wachakwa yomb thum kefa ben wo migori wacho ni amor kodu ba just keep it up ndani Eunice bas tuchape ngoma tena twende kazi Aungo Wuod Awendo ji osekwayo kachacha anyao gunja anyao gunja twende kazi bas koro ane upcoming artist koro Nyasembo is not around goya koro ane upcoming artist koro ana rwako jok mose hit ane makoro rwako ge nyachali wacho ni Omari yo mayo awolelo eti ogwela wenya gunganya kwanyu melogilanga ni ogunda nyaduno wenya gunganya kwanyu lamogilanga yabanya chumuge mukimanyulini nyateno berna yabanya chumuge mukimanyulini nyateno yabanya chumuge mukimanyulini gilanga yabanya chumuge mukimanyulini gilanga ogwela chumuge mukimanyulini gilanga Boss Nyasembo ndani ya nyumba osedonjo aring pangalanga suwaga bas mit maratari koro mana kake neno no endo dhi yokore chogo mara chogo be moro mera kasto aneno kacha biggest fan from the Netherlands confirmation is on the way cash up wacho ni cash up biti yogodo odwa oro pesa all the way from Netherlands all the way from Netherlands number 1 number pod no macha number pod macha 0769084604 mit maratari an mawuyo kodi ni lunga ni mcomarinash dhako ngude ni gichake kore kumnyari to pod chwako sitirungi Omari chieno jamone mbele wan chiene mwana eno to mbele ema wayoko ingaman kanyono endo share the live mit maratari utamu wa maisha boss wa Nyasembo Aungo Wuod Awendo Jasmael engineer Omari Nash Masi Jakwara Lewi mit maratari wan kanya kapinyiru ingamo mielo ma pinyiru wami fair midogod ingamo mielo ma pinyiru fair wachako mi midogod iwinjo gini ingao nwa pesa komer ka pinyiru waduoko ni number to mana 0769084604 ingamoro nwa pesa komer waduoko ni to mana ka penyoru koro stay tuned twende kazi de jowaya wadhiuru mbele nyadundo nyanga nyumegini make now Aungo Wuod Awendo
Jakorele winya bet kataka. Twende kazi. Ugenya dala. Aungo wengio kamera kama niti ukatagema. To avoid camera kuriti ukatagema. Ugenya dala ni malo. Ugenya dala ni malo. Ugenya dala ni malo. Odea. Ugenya dala ni malo. Ugenya dala ni malo. Ugenyo nyolo nyiri mo winyoero. Ugenyo nyolo nyiri mo winyoero. Ugenyo nyolo chuo mosomo. Ugenyo nyolo chuo mosomo. Ugenyo nyolo nyiri mo winyo luonge thum. Ugenyo nyolo nyiri mo winyo luonge thum. Transport no there. Ugenya dala ni malo. Ugenya dala ni malo. Ugenya dala ni malo. Ugenya nyolo nyiri mo winyo luong. Ugenya nyolo nyiri mo winyo luong. Ugenya nyolo chuo mosomo. Ugenya nyolo chuo mosomo. Banyawero nyako nyathino berne na. Banyawero nyako nyathino berne no. Lunawero nyako nyathino berne no. Banyawero nyako nyathino berne no. Ninyagorenga nyime nyathino berne no. Ninyagorenga nyime nyathino berne no. Jabere nya Jose nyathi ugenya. Jabere nya Jose nyathi ugenya. Lutomana timona timera. Lutomana timona timera. Lutomana timona timera. Lutomana timona timela. Lutomana timona timera. Kakanwa bayo nwa bayera. Kakanwa bayo nwa bayera. Nalani no siepe ni kecherawa. Landalani no siepe ni kecherawa. Nalani no siepe ni kechela. Dongalani no siepe ni kecherawa. Jose modonyera wagiketo nango. Jose modonyera wagiketo nango. Ni jogo donyera wagiketo nango. Jose modonyera wagiketo. Jose modonyera wagiketo nango. Yo Giketo, yo keto, Giketo mitera, Mario.
Nyarugunya iwara. Ungi wanya kunga nyatiga vikina wuna wendo no nyula kaunua. Ani wanya kunga nyatiga vikina wuna wendo no nyula kaunua. A beach positive. Nyarugunya iwara. Ungi wenya kunga nyatiga vikina wuna wendo no nyula kaunua. Ani wenya kunga nyatiga vikina wuna wendo no nyula kaunua. Ani wenya kunga momina lisi nyatiga sela no nyula kaunua. Ajigo linge waya tumuchomo gunyani mwala. Ajigo linge waya tumuchomo gunyani mwala. Nibonio linge waya tumuchomo gunyani mwala. Tobonio linge waya tumuchomo gunyani mwala. Oliso makaja watumuchomo gunya mama. Oliso linga jawa tumuchomo gunya yaye. Nyajondongo mama. Nyajondongo mama. Shiri maluongo nyinge nyathi ugunya no wuno jabanyo toringa ngiara. Ani maluongo nyinge no wuno jasolo no miya chunya karoringa ngiara. Ani nyanya kere no wuno jabanyo no miya era karo kalangiara. Ani nyaro tino no wuno jasolo no miya chunya karoringa gila. Sheri na tero dala manyiso mama ni mai nyako machunyo eruga. Ani na tero dala manyiso mama ni mai nyako machunyo eruga. Sheri na tero dala manyisa nyonda ni mai nyako machunyo eruga. Mami na tero dala manyisa nyonda ni mai nyako machunyo eruga. Auma na tero dala wakero gosima nyati nyondongo no moro ge wachino. Mami na tero dala wakero gosima nyati nyondongo no moro ge wachino. Wow. Sheri no chako era kwa huyo nyanyo dongo kawuono. Terenga ngera nango. Apeja peja. Mami no chako era kwa losa nyanyo dongo kawuono. Terenga ngera nango.
Wuod Nyasembo. Hey, mani lungo nango? Anya ugunja, anya ugunja, ya ukukona ni benitiere ngat moro mosetimo nu kama chengene igeni samu budho welo aneno ka team boss Wuod Nyasembo ni kachacha endo Masi Alicia wan gi jeri kanyo adwani wakau kinde ni ende mondo wasom comments mawan go kanyo nikech jomoko nowacho ni Omari okin fair koda igeni mano pone aunga mapote munu pok wadonjo kacha gi okay gore mbeni okay gore mbe omeda bosi ma Wuod Nyasembo ni shida makaletum akane chunya jine yanyate takana kana. Hey, boss Wuod Nyasembo makoye do biro kanyo to kapoko biro wadun wachung boss gi gimoro matin tafadhali ere ngamono nigi simu masomo go comment mia uru kosa asome gi laptop kosa asome gi computer asome negi gi asome negi gi iPad mia uru ageni iPad pod charge but we asome gi manyocha wene boss Wuod Nyasembo wasoma ne comment man kanyo go eko aneno kacha endo ka wan gi dhano wacho kacha nango aso achagi latest comment George wuoko yugi wacho kacha ni baba tim mana kenda mos na yoyo Murin Shanti wacho ni mwenye anaimba amechoka ma anaimba ni kama ataki poko timo ne gimoro ingeni ngato be kapoko orne pesa kapoko orne pesa to okomora enya aya kaso wacho ni uzeni simu mununue network asau okay wadhi uso simu twanyeo network mano be wawinjo kasto ber ndijo konage maniluongo ne make June kasto Murin Santi wacho kacha ni mos na owad gi Sonko owad gi Sonko ine owad gi Sonko mano te bandika tu okay sawa tu Omari gona thum chaba mano thum mane nyakwaro warinda wachane mano thum mane midwaro no in me anya jachonde no laki in me anya jachonde chongi Omari chekuru sauti mic ni malo moya keyboard It's true. Sawa haya kasto Brenda Vivian wacho ni mashallah api nyako angla bikete mashallah oserwako mashallah ajawa ko rwake mashallah Aungo Wuod Awendo choga ba mano Baba Junior nge Baba Junior the king of Sikandol mani logo ne Baba Junior boy no duonde mora ga dua mano Baba Junior mapoduoyo Omari Nash irach koda ba ano karaj anaber ne pokamako mana maek bwana miwauru thom saraj hapa ni mano no chako gine kocha chaindo aya wadhi boss Wuod Nyasembo boss Wuod Nyasembo boss Wuod Nyasembo wasom jog Bas. Kota yuro ki kota winji kore ke yudo boss kari ini timango aya aneno ka cha tima Aungo Wuod Awendo aneno ka giwacho niya aneno ka jine kaendi aneno ka chogo nyar chali wacho ni mano to miel mane ba ma miel marach kasto Nicholas wacho ka chandi mit maratari usiepa jokigo gin treni kose moka winji ka ki donjo gi sound ne chogo nyar chali
in ang'e gima dwa timo, in nyaka mi gimoro magara ka lweta ni nono tamich. Kaso Sami wacho kacha ni Aungo sauti ni oheo joaya. Wawinjo niti kako dhi loso correction koro. Wadhi loso correction kanyo no endo. Aya, boss Nyasembo be nigi tim kacha manoma ka ng'at kopo ni iwinjo ka ok wasomo inyalo gocho e namba no endo tiyudo wa chiel kachiel. Namba en 07 Aha. 07 0769 04 006 so mwagino gi kisongo pio pio mondo wadhi bwana 0769 08 46 04 very good. Kasto boss Nyasembo bende kachacha endo gi team ne koro team boss ni makoro noma sana. Team boss wacho kacha ni watching from Embu. Yes mister, an be an kamano Denis Okeyo. Kasto papa wacho ni Kakamega live and direct. Wuod Awendo dhi chendo mbele ka. Mano levo kech. Wacho ni Wuod Awendo dhi chendo mbele ka. Namba en mana macha ka ni pokinene. Namba en 07 60 69 08 46 04. Twende kazi, boss Nyasembo. Koro ani marwako boss. Boss Nyasembo. Ani makora makone mic. Aha. Emi wangore menyati karo wonu manyo matowena. Awangore menyati karo wonu manyo matowena. Boss Nyasembo. Moti Nyasembo wonu men. Yeah. Moti Nyasembo wonu men. Tumangoyo ngamenga. Nyasembo. Tumangoyo ngamenga. Imameo miela. Yamanongo miela. Yamanongo muda. Nyasembo chakowira ngocho. Nyasembo chakowira matowena. Maria no yoro mudo matopukna. Swaga. Mosi Nyasembo wonwero. Yeah. Mosi Nyasembo wonwero. Ado. Uno tengo Jasmine Wini. Adogodo. Yiri mama yoro mudo. Adogodo. Nitu mochogo nyage. Adogodo. Nitu mochogo nyage. Mano masi marwa. Masi yanyoge. Val nyamono yoro mudo. Val nyamono yoro mudo. Nyakwarwarinda. Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo. Aungo Wuod Awendo. Omari Nash mango. Nyasembo chakowira ngocho. Hey. Matowenda. Nyati mabero ngalko. Pugno kambutama. Disoregi lepe. Nyakwarwarinda. Disoregi lepe. Uyo spoiler. Masi yanyoge. Uyore spoiler. Masi yanyoge. Yomachoge waya. Jasmine wimangongo. Yomachoge waya. Oguro. Yo, Montia Veroña era na. Yo, Montia Veroña era na. Yo, Montia Veroña te manuaro. Yo, Montia Veroña te manuaro. Yaño no goña tingi caro. Yaño no goña tingi caro.
Boss Wuod Nyasembo. Adengo ne nyako nyathi maber. Adengo ne nyako nyathi maber. Kanga manyo nyathini lamona. Kanga manyo nyathini roaka. Sheria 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 Anawera Wuod Nyasembo. Anawera nyathi gitoro. Moti Wuod Nyasembo kochako wer manyalo. Moti Wuod Nyasembo kochako wer manyalo. Moti Wuod Nyasembo kotungo wer manyalo. Moti Wuod Nyasembo kotungo wer manyalo. Tumo mero nyano merie. Woo! Nyano merie. Ala. Nyano merie. Masinyage. Masinyanyonge. Yatini ogena. Yatini ogena. Wewe. Allo? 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 Yeah. Boss Wuod Nyasembo. Kalando lepi maniero arwako chieng' ma wan gi det beyona. Kalando lepi maniero arwako chieng' ma wan gi det beyona. Kalando lepi maniero arwako chieng' ma wan gi det beyona. Adogo. Kalando timbewa manwaero ngatimo chieng' ma wan gi det beyona. Kalando timbewa manwaero ngatimo chieng' ma wan gi det donge beyona. Woo! Mano Boss Wuod Nyasembo. Tende. Abose. Nyatemo wanwer chunya gombo nyalego. Kena chunya gombo nyalego. Omari chunya gombo nyalego. Omari chunya gombo nyalego. Mayo. Ikoni chunya gombo nyalego. Omari chunya gombo nyalego. Aneno ka jini kamaratari mokwongo nyako kwa joge ng'uono nikech ne gibiro samoro giyudo kwa wuok, gibiro ko samoro giyudo ka waonge. Gima wadwa koni ni otimore kwanza kabisa en fundi wa mitambo ne chandwa kachacha ende momiyo samoro yudo ka boss nitie boss wuok lakini jogewa nosetemo matek notatua gik moko mono bet chandwa. Wan kachacha gi comments mopogore magombo ni mondo wa asom. To kapok wadhi mbele wakoni the support number en no mato koro wacha kolor piano kech jogi neno ni okwan serious gi support de. Jogo neno ni okwan serious gi support. Support wan go very serious. In fact kidwa gima wan go serious to support. And 07 or 69 or 08 46 04 04. Iluongo ne Silvans Odhiambo 07 69 08 46 04. Mit paratari mana kaka iwinjo no endo. Aneno ka comments wan go ka endi modhao. Comments modhao kabisa. Comments wacho kache nango. Aungo Wuod Awendo. Mia chai yawa ai wuoro. Aungo Wuod Awendo ne mudho pie. Aungo Wuod Awendo kaso Nicholas wacho kacha ni mit maratari.
jo keyboard mano nasesomo we achaka ring kachacha endo asoma ne boss Wuod Nyasembo ni shida manene thum akane chunya boss Wuod Nyasembo we some comments gi eki aneno ka jingeny kamaratari aya comments wacho ka chania aneno mano Omondi Jose wacho ka chane aneno wambe waneni boss aneni kanyo mano don myoyo iwinje don myoyo wacho ni oneni kanyo kasto from Nakuru Vincent Vincent Majua kasto nyakwar warinda wacho ni watching from Embu manono second wakachacha endo number poden macha boss wenye Nyasembo no kondiko support number N07 tafadhali andika rakaraka asoma rakaraka nani Aungo Wuod Awendo 0769 08 46 04 yeah 04 utamu wa maisha twende kazi ene simu matingo ni yeah. Okay Tekenya na ngolo Wuod Nyasembo Katanya na ngolo Wuod Nyasembo Nyati karo rembe Katawera tolitna Yanani Wuod Nyasembo ko chakoen bayalor Anu munde machako ngono Wuod Nyasembo Ananya machako ngono nyati karo wewe Piana goyo yomielo masinyage Piana goyo yomielo masinyage Yakanenge punyangolo unalego Yakanenge punyangolo unalego Ananangala ngomba Yasminio Ananangala ngomba Yasminio Kata wachena ngomba Wuod Nyasembo adugudu Karani nona secha Nyatingi karo adugudu Shina mayonetum akane chunya boss Wuod Nyasembo shida tupu Shina makale manyo akane chunya Osiepewe hata mwoma Osiepewe hata yora Talanta mia na morgonga na luo Marobok na nolam nang ikwere yimiela Tumangoyo ngamenga nyati karo Tumangoyo ngamenga nyati karo boss Wuod Nyasembo Tumangoyo ngamenga nyati karo Anangito maneno matot Wuod Nyasembo Omondi Jose Yamoera ne miel tuma Mano Jose uda lego Pole no ginga Yamoera ne miel tuma Yomogena ne miel tuma Maga kalan jakoyugi Nyasembo tumangoyo ngamenga Yasmin tumangoyo ngamenga nyati karo Anangito makale matot Wuod Nyasembo Anangito makale matot Wuod Nyasembo Tumupunya ginenge mawuna lengo Nyango jakadenge Tumupunya ginenge mawuna lengo Yamoera ne miel tuma Yamoera ne miel tuma Yamoera ne chunkona Yamoera ne chunkona Wuod Nyasembo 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 shida tu Yaraniena Nyasembo moronga na luo
Nyasembo moro anano. Maskini benigi akine. Maskini benigi akine. Maskini benigi akine. Nyakorelewi zumgino kumimako kong'eny. Ng'ama onge nyalo benigi akine. Ha? Ng'ama onge nyalo benigi akine. Maskini benigi akine. Just my look, ne? Maskini benigi akine. Ng'ama onge nyalo benigi akine. Oh oh oh. Oh oh oh. Oh oh oh. Oh oh oh. Diene moko na onge nanga. Tatimo kinda. Nena onge uoche. Tatimo kinda. Nena onge karnindo. Tatimo kinda. Nena onge lewni. Tatimo kinda. Boss wa Nyasembo. Nyasaye no chweyo ng'ato ka ng'ato gi pokne. Nyasaye no chweyo ng'ato ka ng'ato gi pokne. Motiwo Nyasembo nang'oyo tuma. Motiwo Nyasembo nang'oyo tuma. Awenye ni moro monde sore. Ken koi wodorina. Awenye ni moro monde sore. Wewe. Bañovero se la mungo. Bañovero te la mungo. Bañovero te la mungo. Yo no yuyo te la mungo. Mamá Maya te la mungo. Y Arguila Vendas te la mungo. Oyucho eri. Lydia Towers. Stella oyucho eri. Mama Maya oyucho eri. Oyucho geni. Bernano Mama Maya mayako. Bernano min dalinio. Bernano Mama tatmiayo. Oh, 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 oh. Maye nwanda. Stella oyucho eri. Stella oyucho eri. Stella oyucho eri. Stella oyucho eri. Stella era yero mare. Tu era yero mare. Stella era yero mare. Tu era yero mare. Era kakocha. Era kakocha. Era kakocha. Era kakocha. Brano Mama Maya mayako. Brano min dalinio. Ken koi wodorina. Brano min dalinio. Swaga. Nyasembo. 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 Wermiro nega. Tume mainya. Acho? Wermiro nega. Ne, Ken dwauro gimoro. Tume malala. Ken dwauro gimoro. Tume mainya. Ken yo. Tume malala. Ken yo. Wodorina. Tume mainya. Hey, adogudo. Tume malala. Mugi. Tume aneno matos. Tume mamia osiepe. Oh, nwanda. Make June.
Karibu sana. Bernano mama darling yo. Share the live, twende kazi. Stella uyuchoeri. Stella uyuchoeri. Yasmin producer. Yella uyuchoeri. Ken koi wodo rina. Boss wenye sembo shida. Adugu dugu. Ken namba ne kanyo. Tim kake timo cha. Uwi. Super Sato. Anadhi chunga miel mana ka ng'ato gimoro. Ken ine mwariti niko ndani, mano Simba wuod Nyapala niko ndani kama mbegu. Mosna Aungo wuod Awendo. Okao. Menu nae, mama Nyasembo nyawe. Menu nae, mama Nyasembo nyawe. Awendo mama na. Wera mama minua manyonyaga. Nyasembo mama na. Nyasembo boss. Wera mama minua manyolaga. Nyasembo mama na. Ninwenyo chiko no tinga. Kanena tuono pieda. Bedo gi luoro no puonja. Simba wuod Nyapala. Kanena lil no luoka. Imose Ken koi wuod rina. Awero mamana. Iwero Nyasembo chiel. Awero mamana. Iwero Nyasembo chiel. Nyasembo winye wendi. Asembo winye wendi. Nyasembo winye wendi. Mama ne mama. Donga puonyo nganda. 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 Nyasembo Nyasembo Boss Nyasembo. Imela Boss Nyasembo. Nyasembo sana lu. Nyasembo sana morongana lu. Jamadongo miela. Sama morongana. Nyasembo. Mari luongo ne boss Nyasembo. Boss Nyasembo ne kachacha endo mit maratari ji ne ka onyonore maratari. Mokuongo amedo paro ni kachacha ne idhi support number mwaketo kanyono endo to itimo kaka timore e polo. Iwacho ne kaka neno timore wang pinyni be kako timore kata mani polo kocha. Kora adwani asom comment mawango ka endi Nakuru tuned mani luongo ne
Roki Sasha. Aya, Celestine wacho ni hi boss Nyasembo, mano to duoka immediately, mano kadwa na chaka bane, duoke ni hi. Mana dwa ni duoko chon, duoka ni hi. Wanasema aje manze? Mano Roki Sasha. No, mano Celestine mamusi ni hi. Hi. Ino kamano. Gino ken giwa pori paro kasto. Omodi wacho kacha ni boss amor kodi kabisa, kendo Nyasaye biro gwedhi Wuod Nyasembo. Manli ngono mondi Jose mano chairman. Mano chairman marafiki Embakasi Wuod Lego. Waya odja Jose. Okay, Nyasaye bo gwedhi ndi makata unge sadaka. Kasla neno kapoli no genga wacho kacha ni keep up the good work. Daro poli no genga. Poli no genga kwa imara tare. Okay, tore lwedo. Koro Wuod Nyasembo choga waya. Adna kuru mano magakalan doni choge magakalan maningina choge koso unjoto muchoko nango magakalan pokea salamu magakalan gide ni nyakupi go kocha koro kausimbi aneno u kausimbi ikopi gi kono kawetem kamano bas wachaka ng'e ni team ilungo ni team ngawa Calvin Rashmon is watching all the way from Somalia. Calvin kon Calvin sigicha kore ni namba ne kanyo omera nuona namba bwana. Who is this reading the number? Please come up. 07 69 pole jo pesa ndiko mos kaka wan 0769 08 46 04 yeah Gina Silvansh Odhiambo Aungo Silvanzi Odhiambo Aungo mano dho kisi wacho mabene pundo gore piny matandiko ng'eyo bonda bendo ng'eyo but gi dho China wawacho ni chun chal tol mano dho China wacho namba no ni chun chal tol bas aneno ka jini ka endi maratari wadhi ane tim Aungo Wuod Awendo be ang'e ni to gengi wacho nang'o chaendo Aungo Wuod Awendo Wuod Awendo Wuod Awendo nigi comments ka machalo lo chogo wacho ni Wuod Nyasembo kotieko ti donji na kanyo gi chogo nyachali song mara that song mara that miya chai mana nasisomo ng'ato kwa Aungo ni koponi eti boss Wuod Nyasembo setieko ti donji kanyo ichaki chwadne ngolo gi nyachali song mara that bas kura kena wacho ni song mara that kuso song nyachali Aungo is watching all the way from USA. All right Hi Shiro. Bas an majogi koro weyani mondo koro Shiro atakata uko na kika Shiro ni boss lady. Shiro ni boss lady? Okay. Basi kama ni boss lady hiyo atakata tu. Tafadhali namba iko hapo, tuma kitu hata kama una pesa unaweza tuma salamu. Kwa hiyo namba tu namba ni 0769084664 0769084604. Unasema? Otis nyakwar Turufena. Jok mineno chako post namba go. Magi jok madware kitenge mana. Shiro tuma request. Anataka kutuongelesha kidogo. Atuma request ngoma yanataka. Atume request. By the way, atume request. Aneno ka Sarachen Sauchel gideka boro.
Aneno kachono endo we asome comments moko matin kanyo madhi kanyo. Aneno ka Aungo Wuod Awendo medo paronwa namba no kanyo. Aneno kondiko ni 0769 084604. Namba no emiore gimoro mora kata mana mos. Kasto aneno kutis wacho ni Wuod Nyasembo. Utis nyakwar Trufena wacho ni Wuod Nyasembo. Tim mana kenda. Alemoni e dalawa magem kabare. Okay. Jok bar kalare, sorry. Game bar kalare. To tizi no kingad gate. M-Pesa. You have confirmed. Confirmed. You have received 200 from Canadian Watch. You have confirmed 200 shillings. Ipani 2,000. 200 from Alwatch zeurudu kacha miareo. Alwatch miareo no. Inyalo kwa request. Adi minya kwa request kanga moro 4,000. Yes. Asante sana. Thank you very much. Alwatch Kennedy. En mani okikono wani iluongi nango embui kachacha endo. Namba pode mwana macha tafadhali 07. Twende kazi. Namba in 0769 084604. Kata twende kazi. Inyalo miyo mamatin. Nyaduno mwenyago nganya kwanyula mwana Wuod Awendo. Nibosu Nyasembo no yoro mundo chingono. Nibosu Nyasembo no yoro mundo chingono. Omari Nash shepane wana gono chingono. Omari Nash shepane wana gono chingono. Utingo wono yanya no linge waya chingono. Utingo wono genya no linge waya chingono. Osiepe na mabeyo no yoro mundo chingono. Nyanuno munyago nganya kwanyu milo midhiambo kama. Jamanyo munyago nganya kwanyu milo midhiambo kama. Na Aungo Wuod Awendo nyakwanyu lamu midhiambo kama. Nibosu Nyasembo no yoro mundo chingono. Nibosu Nyasembo no yoro mundo chingono. Nilengana ni wudu fibine wana gono chingono. Utingo wudu fibine wana gono chingono. Omari Nash sepane wana chingono. Omari Nash sepane lenge wana chingono. Utingo makadori ni wono benyane wanoga. Utingo makadori ni wono benyane wanoga. Nijabo makayuno no linge we chingono. Utingo wuna yuno no yoro mundo chingono. Nyaduno wachimoro chane maro tanen. Nyaduno wachimoro biro maro chuna wachia. Yamanyo wachimoro biro chuna wachia. Idwa namba ndik neni ka ken ko iwuodo rinda ni ken ko iwuodo rinda ne wan go chiengo no ni ken ko iwuodo rinda wan go chiengo mandik namba to namba ni title namba ni gine malo ka beda ken ko iwuodo rinda ni ken ko iwuodo rinda ne wan go chiengo no ken ko no roma kunyiri chiengo no. Hey,
Sani koro wadwa nwago matin tiketo gimoro wago matin pinyru bwana ka joma chuo no ineno sani wene wakono joge Silvans osendiko kanyo tafadhali namba ni wie kanyo kasto Aungo Wuod Awendo koro oya kanye moyweyo dhoge moyweyo mana dhoge ne omera simba tim gimoro kanyo bwana tim gimoro kanyo ne namba ni kanyo luongo ni 07690846 bene title kanyo ndike ondike kanyo tafadhali no omera pinyru bwana pinyru bwana ujawaya twende kazi aha twende Aungo Wuod Awendo ne kanya kwarurino orore ne twachugo thon ken boy Yamanyo wunya gunganya kwanyula mumidhiambo kama Yamanyo wunya gunganya kwanyula mumidhiambo kama Na ungo wunya gunganya kwanyula mumidhiambo kama Na ungo wunya gunganya kwanyula mumidhiambo kama Ni musu wunya sembo no yoro mudo chingono Ni musu wunya sembo no yoro mudo chingono Omari mami siapa no yoro mudo chingono Omari mami siapa no yoro mudo chingono Otingo makaroni no yoro mudo chingono Jabanyo makaroni no yoro mudo chingono Nijago makayuno ne wanangono chingono Nijago makayuno ne wanangono chingono Swaga Otingo esemanya yala yura ne wanango chingono Otingo nyare yala ne wanangono chingono Nichugo nyare chali mama no yoro muno chingono Nyaduno chuna wachiga wachimoro nyakwanyala Yamanyo chuna parienga wachimoro nyakwanyala Yangoma chuna yuagenga wachimoro nyakwanyala Yamanyo chuna na yuagenga wachimoro nyakwanyala Nyaduno chuna yuagenga beri nyiri mode ochwaya Yangoma chuna yuagenga beri nyiri mode ochwaya Akoni chuna yuagenga beri nyiri mode ochwaya Yamanyo chuna yuagenga beri nyiri mode ochwaya Tononge chuna yuagende nyarumaro mode Allah Tononge chuna yuagende nyarumaro mode Allah Nyathina nyara lego muwinjo no de ochwaya Akoni nyara lego nyaberi nyiri no de ochwaya Unyengo nyara lego nyaberi nyiri no de Allah Tokosa yuago mangato senyuo modoko wachana Tokosa yuago mangato senyuo modoko wachana Tokosa vero mangato senyuo modoko wachana Tokosa vero mangato senyuo modoko wachana Tokosa yuago manose kijabanyo Aungo Wuod Awendo Tokosa yuago manose kijabanyo Yalego yura tine kago yose mutoke makama Yalego yura tine kago yose mutoke makanango Apenyo yura tine kago yose mutoke makanango Yalego yura tine kago yose mutoke makanango Apenyo yura kaoro ni jumbe lando tiya nyanango Boss Nyasembo Apenyo lando kaoro jumbe nyambiri nyiri tiya nyanango Boss Nyasembo Yalego yura mera no de lalana Sina Nakoni yuro mera no de lalana Sina tu Nakoni yuro mera no de lalana Nyalego yuro mera no de lalana Nyalego nangi sanda gera kama penya penya Nyalego nangi sanda gera kama na penya penya No yengo nangi sanda gela kama na penya penya No yengo nangi sanda gela kama na penya penya Kiki yuaga Aungo Ni wachumoro na winyo ganyaru maro machana Kiki yuaga Aungo Ni wachumoro na winyo ganyaru maro ginorama Aungo kiki yuaga Ni simu moro no gona ganyaru maro ginochana Ujumbe moro na yundo ganyaru maro ginorama
No siempre na matine bayoga nyalego yora. Ah. No siempre na matine bayoga nyalego yora. Aungo marwa. No siempre na matine nenigo nyalego yora. No siempre na matine nenigo nyalego yora. Torachina. No siempre na matine yuko jam nyalego yora. Yuko jamna. No siempre na matine yuko jamna. Ah. No siempre na matine yuko jamna. No siempre na matine yuko jamna. Shua. Mombasa nyoro ne nigo siempre na moro nyalego. Eti. Mombasa nyoro ne nigo siempre na moro. Ah. Kisumu dalo ne nigo siempre na moro nyalego. Wewe. Kisumu dalo ne nigo siempre na moro. Awendo sonyo ne nigo siempre na moro nyalego. Adugu. Awendo sonyo ne nigo siempre na moro. Kamera. Naromi nalo ne nigi mosna nyalego. Wewe. Naromi nali ne nigo siempre na. Ah. Nyalego nangi sana giera kama. Ah. Nyalego nangi sana giera kama. Ken koy wudorina. No yingo nangi sana glam kama. Keke chan wadu gela. Tapenyo nangi sana glam kama. Ah. O siempre na te mayongo nango. Amose. No siempre na te mayongo nango. Ipenje ne? To siempre na te mayongo nango. Chakipenje. No siempre na te mayongo nango. Ha ha. Kositimo ni nyala ni nyanyo nongo gino toram. Eh? Kineno ni timo ni nyala ni nyaru maro toram. Kineno ni timo ni nyala nyaru maro torama. Adugu. Jabanyo tina lero ne arakama. Adugu. Akoni tina lero ne arakama. Iwacho ne? Nyalege tina lero ne arakama. Iwacho ne? Nyalege tina lero ne arakama. Ah. Nichemo tina tama nikechera. Kanyo to the matek. Nichemo tina tama nikechera. Machimu tamie. Tochemo tina tama nikechera. Kanyo to the matek. Ninino tina chana nikechera. Ah. Ninino tina tama nikechera. Donga sika mwote nara nikechera. Totina sika penyo no sipe na kagineni. Totina sika penyo no sipe na kagineni. Isana giera nangoma. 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 Yawaya. Did it. Ken koy wudorina wacho ni mos ne nyathi mobeto no. Mos ne tortoise. Go climax. Oh, the dino mas. Okay. Voy a pro kachale. Masi ken wo ken koy mosi.
Gulolira manyana o. Gulolira manyana o. Gulolira manyana o. Ani lele na wiya gunga nyantega vi. Aungo yo. Chogo nyar chali. Hey. Ani lele nyantega vi kena aungo yo. Tuno Wuod Awendo. Chogo. Ani kawero mikaita kosonenga. Apenyo kumulo. Japanyo wero mikai no kosonenga. Apenyo kumulo. Ani kawero mikaita kosonenga. Apenyo kumulo. Japanyo wero kweno na kosonenga. Apenyo kumulo. Iwero nyajo dongo nyatinyo ge. Jakamera mono nyugo kosome. Iwero nyajo dongo nyatinyo ge. Itiye. Suwaga. Ani chogo nyarumaro nyatinyo ge. Ani luongo nyarumaro nyatinyo ge. Ani chogo nyarumaro nyatinyo ge. Mamina no nyule ge wang bero mineno. Ninyara ngima no nyule ge chinlero mineno. Nitoto mama no nyule ge fega nonge machuogo mbo. Ninyara mara no nyule ge fega me machuto gombo. Naduna mara no nyule ge wang nongo migombo. Naduna yura no nyule ge beru mene machuto gombo. Nyatina donge no nyule ge mbanya. Nyatina koni no nyule ge mbanya. Nyatina koni no nyule ge mbanya. Benigi malo. Nilanda koni no nyule ge mbanya. Ajudonge no figa nyatinyo ge. Ajudonge no figa nyatinyo ge. Shimeje merne no nyatinyo ge. Aduno merne no nyatinyo ge. Shimeje nego twitch nyatinyo ge. Chogo nyar chali kanyo. Shimeje nego twitch nyatinyo ge. Chogo nyar chali kanyo. Akoni merne no nyatinyo ge. Chogo nyar chali kanyo. Akoni merne no nyatinyo ge. Adugo dugo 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 dugo. Asingo nyumura okinyumo wendo mama. Asingo nyumura okinyumi wendo. Adugo dugo. Asingo usolo kinyumi wendo. Asingo usolo kinyumi wendo. Asingo rito chike ni magera. Asingo rito chike woni magera. Ilungo nyarumaro nyatinyo ge. Tumulongo nyarumaro nyatinyo ge. Tumulongo nyarumaro nyatinyo ge. Chungi miele nyarumaro nyatinyo ge. Chungi yenga nyarumaro nyatinyo ge. Chungi yenga nyarumaro nyatinyo ge. Donae. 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 Wewe. Donae. Wewe. Donae. Donae. Nuno wenya gunganya kwanyu milanya banyonyuka. Na ungo wenya gunganya kwanyu milanya banyonyuka. Aungo. Ni tuno wenya gunganya kwanyu milanya banyonyuka. Aungo. Ya nuno ana chomo ne manandewa. Ya banyo era tera ne manandewa. Dewa. Ya ngoma era tera ne manandewa. Na koni era tera ne manandewa. Jondiwa. Nyakanya mwe malongo kayoge wachana. Korgi Jacksongo. Nyakanya mwe malongo kayoge wacha. Tidonji choni biro ring kodi. Nyakanya mwe malongo kayoge wacha. Dewa. Nyakanya mwe malongo kayoge chuna.
chuodho bere kono Nyakanya mwe malongo kanyo ngechona idhigi four wheel Nyakanya mwe malongo kanyo giwachona tiang tonde Nyakanya mwe malongo kanyo giwacha to thin gi mosomo Yabanyo kawero mara makosa nikanye Bosure Yabanyo kanino ywara makosa nikanye Apenyo kadhialo ywara takoso nenga Tokoso kasungo ywara takoso gikanye Yabanyo kasungo mara takoso nenga Apenyo kadhialo ywara takoso nenga Nyathina ine malungi ni wendo Nyathina ine malungi ni wendo Eti Nyathina ine malungi ni wendo Nyathina ine malungi ni wendo Mama ugwela Owera wudo kinyo ai aneno ke Omari aneni boy na kore ka bando wacho ka cheni Omari yo obondo wuod bondo Dwa mi del monte obondo ndikne obondo namba bwana obondo ndikne namba ndikne namba mano luongo ne obondo wuod bondo ma wuod bondo dwa mi del monte yawa to ma dongini modhoga pia del mon shikilia aningino kamadha del monte emomi iminena ga kamodho pi dongi idwa mi lakini amodhoga pi mich to mi lakini amadhoga pi sama onge pesa mar ka yudo ja pesa arike kata ringo kacham an ringo tama sama onge pesa but ka ngato nyeona taero ringo ma ngato nyeona sana koro aneno ka echa edo velo yo wacho ni niko locked kazi safi bro bidi to bidi makata silengunga ya bro teo bidi ge ya jomoko mi hopes lokre lanjo gi sapa ma in kichieo to hopes emitedo bas aneno ka jine kamara tare we achaka ng'e team Aungo Wuod Awendo Ken ko yudo rina no paronwa kacha ni waora kata tin Omari mosna tortoise mobet no yawa mano na sesomo mano na sesomo kadwa nano mang'eny confirmed you've received 0 shillings onge ngaoro Aungo Wuod Awendo bedo gi hopes Aungo ng'e matek mawacho ni bas jamani ong'ere ng'ato gimoro ka aya miel to onge kuomi ka okoth jerapogi maniluongo ni chogo nyar chali chogo nyar chali biro kore chogo nyar chali otuo ni miel to onge kuomi ka koth jerapogi kasto Aungo Wuod Awendo ba nyasachiel aduogo miel live okay chogo nyar chali ni oko mawacho ni duogo miel live ni donge Fei Mwech wacho ni keep the good work Fei to Fei ni uting'o chen kada chogo nyar chali okrach but koro beda lenga chogo nyar chali loke gino mondo ang'e sani bas ne ambe gona thum moro matin kanyo sama ng'ani yweyo sama Aungo yweyo koro wane upcoming artist mago thum sama jathum gine sama jathum yweyo matin meanwhile akoni ni ati ndani ya nyumba watu wako wengi sana kwanza kabisa tuko na boss wa Nyasembo in fact kore ko ya kama tin
pod ode mana oko kacha cha matin tu kasto duoga. Ndani ya nyumba tuko na Antos Nyakoralewi. Antos Nyakoralewi ndo wako kwa mitambo. So ukiona kuna shida mahali, jua tu au ne wakina Antos Nyakoralewi. Pia ndani ya nyumba tuko na Masi Nyargem, Masi Alicia. Alafu tuko na Aungo Wuod Awendo leo pia ndo the host mwenyewe ako hapa. Boss wa Nyasembo pia amerudi. Tunaelekea, in fact we are just on, we are summarizing. We are on the last points. We are deading. Kor igegi madiera. We are reading 200, going 200. Makora parent, kora Lord live reading 200. Again, boss makao. Again, anima the core. But meanwhile, onjina wa matin, boss wenye Nyasembo tafadhali. In milunga je chode no chongin. In milunga je chode. Bas. Leta ngoma. Huh? Yeah, we are winding up. Go wire. Omari Nash. Yani ken ko yen ko bire ne mosna toto is mobet no angna miga mi mose kende ko ke jase mose mo wacho na kao kendo checking it just now mosna toto is mobet ke yawa Lady V anasema pale, Lady V Nyar Soja wacho ni I'm watching live from Norway. Boss, keep it up, sweetheart. God will never disappoint you. No, kwa fasa mwanama. Sajiri keno kota minyu kaje chair. Makata asani kuna nyalonyo kata jacket. In fact, Nyar Soja munu warito all the way. Naseberu karito neto Nyar Soja donyo zadi. Wa munu wanega live tuwacha kwa weyo. Wa munu wanega live. Omerakoto miawaya. Nyar Soja se donyo. Nyar Soja namba niye wiye malukanyo. Orre 1,000. Boss yor ne 2,000. Boss ingene negi jukumu maloya. Anto 1,000 mimi ananya nindo kata manegai. Kasto Aungo Wuod Awendo beme 500 ke chachwe maloy. En mi 500 koro total Nyar Soja orunwa in komito ambe oruna 1 manu 3,000. Kasto Aungo Wuod Awendo mina mia beach kende. Jomudo ngatu ka ngatu bwana dhidale bwana kana Nairobi utami bwana wanu se orunwa pesa ge Nyar Soja. Dog biro to dong namba ni malo kanyo namba no. Wera ne Nyar Soja. Wer Nyar Soja. Twende kazi. Set Nyar Soja. Nyar Soja ine mawendi biro ne. All the way from Norway. Hey. Yeah. Sama podi seto no number N 0769084604. Anmi wauru kata matin mwadogo. Ya. Ya. Shikilia. Chunga. Som kendi wacho ne. Wacho ne to kisom number bwana. The number. Wacho ni send me the number. Wacho ni just send me the number. Dongideno gino. Koro in go to monda reply. Ingia me pa mane Nyar Soja uralo babaro. Ingene baba lao bwana. Aungo ndikne Nyar Soja namba. Oma pesa biro. Ana zero pesa na.
Nowacho ni wabiro live makata ng'o support waonge. Nyar soja ne pok obiro. Nyathi mabero ng'al goye masunge waya. Nyathi mabero ng'al goye masunge waya. Nyar soja manyako ema sunge waya. En Norway. Aring. Awe minyiero. Awe minyiero koro wadhi tere kazi. Nyathi mabero ng'al goye masunge waya. Nyar soja manyako ema sunge waya. Oera kakacha. Nyar soja oera kakacha. Oera kakacha. Tovalo gena kakacha. Nyabondo era kakacha. Lady V. Siep Fiona manyako ema sunge waya. Osiep Winnie manyako ema sunge waya. Osiep Niang Lot. Osiep Niang Lot. Nyar soja manyako ema sunge waya mus. Nyar soja manyako ema sunge waya. Awacho no bondo. Nyar soja manyako ema sunge waya. Nyar soja manyako ema sunge waya. Obondo wuod bondo marabondo. Chuny maler nyuolo go ng'ato, Nyasembo wacho. Chuny maler nyuolo go ng'ato, Nyasembo wacho. Nyasoja ogenore. Nyar soja oritore. Wakili manyako ema ywane ngolo. Wakili manyako ema sunge waya. Wakili manyako ema sunge waya. Wakili manyako mawendi. Nyamondo ndisore. Dhabu nae masunge waya. Obondo. Dhabu nae masunge waya. Osedonjo kembo dwa namba. Dhabu nae masunge manyumus. We jogi okoa, wanyun ka kodoko. Wea na yasume. Ana ukawuoth gi tienda. Aringo pangala gacha. Sua, jathum nyiero mane. Awinjo ka thum no mit ne Nyasachiel awinjo mani. Oni iwacho ni Obondo wuod bondo marabondo. Obondo wuod bondo marabondo. Ing'e nitie thumbe moko makata koponi ati donjo ni wewe Nyasachiel ipo kata ka putho chungo koro miel. Mano ne pod wasungo mana nyar soja kaka iwinjo no endo. Ndani ya nyumba tuko na boss wa Nyasembo iluongo ni boss Shida tupo wacho ni shida mayude thum akane chunya na ka ng'ama omero ketho werno mwachwanyore go seriously. Ng'ama omero yudo makoche kodhi ni shida makane chode akane chunda no wang'o ye seriously. Ni nyiri ne wendi akasa mano ra seriously kiyudo wende jathum kiki chake keth kamano. Mani iluongo ni boss wa Nyasembo ndani ya nyumba wan ka ende gi Aungo Wuod Awendo. In fact wan chunywa koro nosegore ni watieko live ni. But kaka winja ni Obondo wuod bondo nitie. Wawacho ni bwana live ni okwalor nyako Obondo tim gimoro nyaka ng'anene nyaka min soja tim gimoro. Namba en mano kanyo ne mianluo namba no. Nyar soja guok. Ng'ama wacho min soja ka? Awacho ng'ama wacho min soja na nyalo go maracha wacho nyar soja bwana. Me azom gini bwana. Aya Obondo wuod bondo wacho ne wadak dakaneka ajawa madho soda. Koti penyo maber. In fact an sodo kamadhi. But ka yudo pesa tanyalo madho chakre sanne. An soda gima gola en marane aonge gi pesa moro malongo. But ka yudo soda ka yudo pesa ta achaka madho soda sani. Koro Lady V nyar soja tafadhali tim kaka timo cha iweche ni kaka timore koni kaka timore kocha timnwa koni
Timnwa kore. Basa neno ka jini ka mangeny kabisa. Nyar soja, asante sana for Nyar soja oluongo bondo emobiro ka. Oluongo dongine kuluongo no bondo ema pakene. Boso ng'iyo gino po mani bas pesa sedonjo. Aungo mia comments man kanyo. Mia comment man kanyo. Aneno ka obondo wacho ni pod winjo kaka wayarengo. Mia comment man kanyo. Okay. To bonde no namba. Kusine monere kene, Dwene kazi mia piero baba. Mia piero jogo obondo wacho nori orito ne kaka wayarengo. En Beatrice Anyango. Beatrice Anyango ng'e mang'eny, nitie mono weya nyaka, nitie mabed osiepena sip koro ng'eni obed specific. Swa. To kone ni ot manochulo cha. Oketnwa kanyo 1,000. Ot manochulo cha oket kanyo 1,000. Owacho ni nice song osiep chunya. Mano wer motoe kabisa. Wer menene techa matin cha. Oto Nyar soja makoro sani onyongore marach. Ma in fact ibed machiegni. In made kori no jamno akoro. Ha? Yuko jamno. Owinjo ok ni akone. Owinjo ok ni akone. Ha? Ndiko bako pe. Min soja, Nyar soja. Wewe ne. Ina no min soja mawuoye. Min soja no mielo ko angala to ringore owe anke chaunge pesa. But koro kumochiko ne. Kumwachiko ne tuwadhi manoma. Aya twende kazi. Keto the Nyar soja. Onde Nyar soja no kendo. Twende kazi. Ne nyisechiel ne sani wadu weru Nyar soja mwari wawilo rawela. Aonge kaka dhi ot. Yani an koro gima dhiera en kaka do wuok kaka dhi ot. De Nyathima bero ngal ko ema songe oya. Ogal ko. Nyathima bero ngal ko ema songe oya. An koro dansa. Wakili manyako ema ywane ngolomo. Ana miel to ini we. Siembe piona manyako ema songe oya. Nyar soja manyako ema ywane ngolonane. Ywane. Nyar soja manyako ema ywane ngolonane. Oera kakacha. Shikilia. Oera kakacha. Tugior. Oera kakacha. Oera kakacha. Ateria sembo ngwengwa. 07. Nyar soja ateria sembo ngwengwa. Ateria sembo nala. Tere Nyar soja. Ineda lawa. Ineda lawa. Nyathima bero ngal ko ema sunge oya Nyar soja yo. Nyathima bero ngal ko ema sunge oya Nyar soja yo. Nyar soja ndike comments kanyo. Osiepi ona manyako ema sunge oya. Musaweri ganane nyathi orembe. Aweri ganane Nyasembo. Aweri ganane Nyasembo. Aweri ganane nyathi karo. Aweri ganane osiep Omari. Aweri ganane osiep Masiyo. Aweri ganane osiep Masinya ge. Aweri ganane osiep Masinya ge. Nyar soja. Aweri ganane osiep Aungo yo. Ere obondo wuod bondo. Aweri ganane osiep Ledivi. Wewe. Nyar soja wendi ema mole ya momos. Nyar soja wendi ema mole ya momos.
Nyar soya wendi mamole momos. Nyar soya wendi mamole momos. Hey. Tangane nyar soja wacho ni Omari to dakiur namba makora sai gi pesa adwa kuno nyar soja ni awa nyar soja so peso kenya saya go peso kenya saya go simba madhe go live kore emomi waketo ni e comment kanyo mondo tim kaka idwa timo no yawa lit naka pesa dwa dhi kamano kober nikech an munene ne an gi pesa to pesa go marito boda bedgo ang'eni an gi pesa to bat podun kodgi to kuore namba no gidhi bedo mara immediately kaka winye confirmed gibedo mara wan ka gibos Wuod Nyasembo wan gi Jasmine engineer koro kiseneno wanena ka wan gi bos Wuod Nyasembo ting'e ang'eyo ni shida tupu koro in short wanyalo wacho ni wan gi shida wan gi shida ke bos Wuod Nyasembo shida koro wan gi shida ndani ya yani iti dak maber mulabat koro nyingi yudo gino yudo yes wan gi shida wacho ni nimepata dong mano Kiswahili takia to dong mano tineni oyudo aweka nani opini wani mmepata wacho ni amepata mo wacho ni asante ba ne nikech nyeso jauru gini ambe samoro ane mamara ni onyagolo go pesa urmati gone ani nimbie shida iyo mero luongi gi nying mamit nimbie shida chwaka shida manene chonde akane chunya twende kazi nyar soja Set up. Setting. 1, 2, Katayo no ngolo Nyasembo Nyati karorembe Katayo no ngolo Nyasembo Nyati karorembe Katawera tolitna Yanani Nyasembo koja koen bajolo Katawera tolitna Yanani Nyasembo koja koen bajolo Katawera tolitna Yanani Nyati karorembe Ano munde machakono Ano munde machakono Anayawa machakono Anayawa machakono Piana goyo yemielo Piana goyo yemielo Yakanenge punyangolo unalego Yakanenge punyangolo unalego Omari nangana ngoma Nyasembo Nangana ngoma Nyasembo Kata woche na ngoma Nyati karo Karanino na kwecha Nyasembo Nyati karo ngorembeni Nyati karo ngorembeni Eni Nyasembo wan banyo Eni Nyasembo wan banyo Eni Nyasembo wan wer
Shina makale tum akane chunya Anatamu makale banyo akane chunya Shina makale banyo akane chunya Usiepewe hata yora yora Nyasembo Nyasembo Nyati karo Nyasembo Masi Nyasembo Nyasembo Nyake Nyasembo Shina makale pap akane chunya Shina makale akane chunya Usiepewe hata mama Usiepewe hata mama Tukeme mama ta yora yora Nyasembo Talanta mia na morngo na lu Nyasembo Mata pokwano lamna ngikwere nyimiela Kuta molweta na chamgilewa Kuta molweta na chamgilewa Kumwa modena na dog turwa asemo nala Gimano nega netieka Gimano nega netieka Gimano nega nedukana la Nyasembo Omari no yuangade Kaba utinganga Omari no yuangade Kama utinganga Omari no yuangade Kama utinganga Masenya gemnu ko aturwa Kakwongoni Nenyer ka go selfie Masenya gemni ko anala Kakwongoni Mago jo selfie ali Wuod Awendo ni yuangade Aungo ya ye Ne pangi Nyati karo rebeni Eni Nyasembo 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 Mosi Nyasembo Tumangoyo ngamiga Nyasembo tumangoyo ngamiga Bosio Anengi tumakale matot Anengi tumakale matot Ne kale kudo Yomo era ne miel tuma Yomo ngena ne miel tuma Yoka muziki Usiepe mawonda mangeote Usiepe mawonda mangeote Gol Usiepe makonya mangeote Gitu maneno matot Nyati karo Omari tumakale matot Nyasembo Omari tumoponya ginenge Mauna lengo Nyasembo Nyati karo Nyasembo Hey Wewe ikoni tumakale matot Nyasembo Jogo keto kudho ta nyona Nyasembo Aonge boot ta yora ngoma mara tario mero mano talent manoma esechel mano thum mangeni boss kata ko chope polo to Nyasaye kopo no yudo ni boss jaricho koni boss kapok dhi mach biane onja ne thum cha Nyasaye sida manene thum nakane chunya adhi ngima dem dong no emono yawo kanyo no endo adwa somo comments radha iluongo ni radha comments radha kanyo no endo nyakore lewi nyasomo nwago gi kono donge podi nyasomo gi kono sama ma load podi nyasomo gi kono sama ma no load jiwuoyo wacho nang'o kanyo wacho ni ito kero pervere dong chile jomoko dhi dong bugo jomoko dhi dong
Mana duonda. But wachi gi Kiswahili, yani wachi gi Luo. Wachi ni Sauti nilifanya ni accept friend request. Nisikia kwanza before aone sura. Angomi sauti nilitoa nyoka pangoni. Angomi aya. Hani niambie shida mano na seso mana pani mono otero wewer makoro ower mamet no. Simuni kana mi ayungo nange mabe na awongo nange ni en chien en mago poko kelo okelo kiny ngene udhi kelo kiny cameraman soma cameraman som kaunge mane mono wacho penja neni to be oseyukonwa jamna ini more nyiero donge imore nyiero ili nyiero liel donge penje ini ma in but kamera awongo wayie ni koni onge geno awongo wayie ni koni onge geno to kare kuma intie no jogo timro kaka timo cheburu kare ke timo adier mok ni ne meneno ni bwana geno onge wang'e jo moseyid kaka koro pong kore ye nyino choro machiegni paka neno wada pano peske piano to nosebiro kasto gimotimo marach ni okwongo donjo ot mowacho ni akota dhi tich Omari oluok sirike oluok kene ing'eno Omari jawala samoro pes donjo samoro pes samoro jiro wajiria pesto donjo nyini mokso we warit min soja nyar soja mamit kame kako timore ga nyakwara moge bado ngibiri yure kaka nwa wacho comments madonjo dong nyar soja moriti ngeno okadwa ni nyar soja dhi oro kasto aleng dong no se kao namba no se kao samoro se wuoyo kodi kono by the way pero you've received greetings from my mother. Baban mfundo ya makuru sese timwedo nyar soja wacho no oro yawo to kuri imayo wa piano to pokotiko live pare okogima be wago to machiel tumbe an go mang'eny koro in gaga wadhi gine okay ne pod asomo gine aya aneno ka ji osedonjo kacha maratari in fact jok modonjo gi ema koro wadwa notimno kamacha gonwa gine ne in miluonga jachode no litna joma nyakan to nyakore lewi be nenore kacha yawo kare gi sura ni okor pesa kare gi nyakore lewi gine kacha aya biane urugini koro to mawero ne ma hit song makoro dwa miyo kako vidaro
Twende kazi. Okay, en malo? En malo matin. Chigiba. In mi luonga jachode no litna. Tindo luonga jachode litna ga. Joma yanya jachode no gino litna. In mi yanya jachode no chongi. In mi luonga jachode no chongi. Ngato luongi ni jachode tija migori. Ngato luongi ni jachode jamigori. Ngato luongi ni jachode tija siaya. Ngato luongi ni jachode tija Awendo. Ngato luongi ni jachode jandhiwa. Ngato luongi ni jachode jakarungu. In mi luonga jachode chongi. An ka chodo to wewe adonga ng'eyo gima yude. An ka chodo to wewe adonga ng'eyo gima yude. In ki chodo to choda adonga ng'eyo gima yude. In ki chodo to choda adonga ng'eyo gima yude. Ginok sabun makoluogo to rumo we wuoye. Ginok sabun makoluogo to rumo we wuoye. Adel benedenda timo gima dwaro we wuoye. Adel benedenda timo gima dwaro we wuoye. In mi kona na chodo de da umane. In mi kona na sero de da umane. In mi kona na sero mine merumane. In mi kona na sero mine merumane. In mi kona na chodo uone urumane. In mi kona na chodo uone urumane. In mi kona na sero e kar timo tiji bedi lando ji tim tiji. Ni kar manyo mogo ti bedi lando ng'ato tim tiji. Omera mogo idho to ini lando ng'ato tim tiji. Mogo idho to ini lando ji tim tiji. Mogo idho ti bedi lando ng'ato tim tiji. Nyithindo tar to ini lando ng'ato tim tiji. To ana chigi onge to ini lando ng'ato tim tiji. Odigore dala to ini lando ng'ato tim tiji. Meru tare dala to ini lando ng'ato pidh meru. Ato meru tare dala to ini lando An ka chodo to wewe adonga ng'eyo gima yude. An ka chodo to wewe adonga ng'eyo gima yude. In ki chodo to choda adonga ng'eyo gima yude. Ginok sabun makoluogo to rumo we wuoye. Bas baba golgini aneno ka message moro donjo ka matek kabisa ema adwa nasom. Message moro donjo ka ni adwa nasom ka jite winjo. Confirmed madong confirmed one. Confirmed 5,000 from Valeria. 5,000 from Valerie Akwogo. Omera ne 5,000. Casto confirmed 420. Awongo mnyaka ni chungi pani at 500. Mo peso kwalgo.
Kidwa kuma onge comedian pesa. Ma 5,000. Mano nyar soja. Where Castro 400 and okay sawa. 5,000. Hey, nyar soja. Woo! Ayudo transport madhi nyaka igone nyar soja iro kamano ge thum moro matin bwana. Nicheze mane thum makoro watieko. Nyar soja igolo namba tinya seche nadwa wuotho. Nasei kai katienda. Nadwa wuotho. Koro go mwego nego nyar soja iro kamano. Vanan go thum bwana. Nyatima beronga koe masongeo ya. Nyatima beronga koe masongeo ya. Nyar soja lera e masongeo ya. Yawa, just smile, peso se donjo piano. Nyar Dongi chuli. No, ko live jama de bagade. Ichuli nango tukiti yawa. Go kini. Aya, twende kazi. Pesa tojiwo ji. Nyatima beronga koe masongeo ya. Beronga koe masongeo ya. Malo bera e masongeo ya. Nyar soja lera e masongeo ya. Osiep niang lot. Osiep wini manyako e masongeo ya. Osiep wini manyako e masongeo ya. Osiep viona lera e masongeo ya. Nyar soja lera masunge manyomo. Chuny maler nyuolo go ng'ato, Chuny maler nyuolo go ng'ato, Chwe modimore nyar soja yo. Ohera kaka chal, jabero gina kaka chal. Tovalo era kakacha. Nyar sojo era kakacha. Nyasembo won banjo. Nyatima beronga koe masongeo ya. Nyatima beronga koe masongeo ya. Nyatima beronga koe masongeo ya wendi. Guro. Thank you very much. Thank you for watching. God bless. Wadwa kao kinde ne. Baba we go gino katicho serumo. Mimi dwane go nendo. Wadwa no kao kinde ne. Kendo awuoyo matin boss Nyasembo dhi miyo wa remarks kacha to gi Aungo Wuod Awendo wan ka gi Ismail engineer. Engineer en engineer makato loso mana rude kuom dhako. Mano engineer. But Ismail is a very big producer. If you are outside there and maybe you want to produce something, then you can just contact Ismail engineer. Ako hapa ndani ya nyumba. Koro an
go mana erokamano ne jok mono watch live ni endi kendo amedo paro ni wamed time kama kinde ka kinde nikech ka dok mana un to wan sani de koro wan duge wanindo to nikech un emomiyo wan ka endi wamedo duoko ni erokamano. An ka gi Jasmine engineer dwano wach moro matin ja kamera ang'eni koro chuni ni bi ka endi mondo okego rembe owache chilari adek. Okay, to our fans, our lovely fans, we thank you so much for the support and we appreciate you. Even if you have not removed anything but umewatch hiyo ni support bado. Na wale wametupea kitu kidogo pia tunashukuru. Keep supporting, keep making us having hope in life. God bless and God bless you so much. Yeah. Okay. If you want to follow my music, you can follow me at Boss Nyasembo Twitter, at Boss Nyasembo Instagram, at Boss Nyasembo Facebook. And my number is 0719724765 WhatsApp. Yo. Right. Iwinjo ka mano ka kiwinjo no. We masinya game bende nika toko di Wuod. Yes, gangari kabisa yani Jasmine engineer mwenyewe toka GTK Records kama kawa. The father, the mkubwa fighter. Tunashukuru sana manze kwa wale wamepata kutuwatch. Najua kuna wengine watakuja late kuwatch. Tunashukuru sana manze kwa wale wamechukua muda wao na kututazama live tukiwa na msanii wetu Aungo Awendo together na boss Nyasembo. Yani imekuwa ni crew noma sana tukiwa na MC Omari Nash. The truth matter ni chak ilungo ni gakongo de nigi chaki kore kubni ariyo to poducho ako sitirungi gangari kabisa. Yani ni Jasmine kama kawa, yani umesikia. Na jamani ni GTK Studio 0712024950. Kwa mwandu nini bwana? Aseti gregi. Right. Mano endo iluongo ne Jasmine engineer. Aneno ka chacha endo ka jipenja ni yudo pesa. Ayudo, koro miya mijingo nitie kaka dokot ya baka kiribas. Aya, wad ka ende ge Aungo Wuod Awendo. Aungo kaka gini i boss joge. Kira gichin kama no winji maber kabisa. Ai. Iruru kamano mokwongo ne joma watch wa live. It's not all about financial support. Joma no biro mo watch wa live, mo share live marwa. Iruru kamano. Nyasaye kwithu kendo ka kuneno share live marwa no e kakao udonje YouTube kache kawa link mar Aungo Wuod Awendo boss Nyasembo share live no share link mar YouTube mondo wayud subscribers, wayud views, wayud gik mang'eny. Yeah, hapa ni kaka wana kane ana ni YouTube channel no mari nigi mare, Jasmine nigi mare mar studio, weka boss Nyasembo be nigi mare. Boss Nyasembo e YouTube, GTK Records e YouTube, Aungo Wuod Awendo e YouTube, MC Omari Nash e YouTube. Koro share to link, give friends, relatives, giji mang'eny. Ana chunya omor. Ne jogo moro nwa tips. Wakao giero kamano. Nyasaye mondo gwedh kumoaye. Nyasaye omedu. Kendo kiny ibed jamwandu. Iriemb gari matiende dongo. Moingo mar jalash. Kamano. Idongo riemb gari matiende dongo moingo mar jalash. Moingo jalash. Okay, meja kamera manembe koro nene di chien. Mage jok mako toto chieno ji. Umagi nikita ga tok kamera. Andozi kwa lewi. Okneno ga because we are always behind the camera. But kido gi video malero wane jok maloso gi. Okay. So always respect. But the most kore samage puo mari to umbu ningo puo. No, koni go gi puo mari, amoni go benigi puo ya. Makachie. Because you know, okay, wachogani if there is no cameras go onge kwa mako gigo ngadi ngeni ni timu gigo, so always respect us. Exactly. In as much as they always come one kaka camera mendi oboero ga olubo olga chulo tichulo maber, in fact ichulo pesa mang'eny wach no kuchulo gine nigi pesa samoro ng'ato mi 10 bob, it's okay, it's money.
en pesa, at the end of the day en pesa. So gimora mora mwatimo boko tim nikech pesa. Yeah. Unawe kizungu na wach moja. Boro gima important ni ukiona mtu amefanya kitu kama yenda tu pale YouTube tafuta Omari Nash. Antos Nyasembo whoever enda tu kwa YouTube ukisubscribe unajua your subscription yako moja is very much important. Imiongano pesa moki imiongano pesa. Otherwise Thank you very much. Bye. Alright, mana kamano watieko Nyakwaramogi an ginyinge na katieka kone ni iluonga ni MC Omari Nash da Kongode nigi chake kore kubni ariyo to pod chwako sitirongi. Omari chieno jemone mbele wan chiene mwaneno mbele mwayo kenyalo denda ni Omari dhako yie miyo chwore alot to bede gima mit. Omari dhako yie rudho sufria gi kuoyo to bede setelwaye. Omari the truth meter warom kendo next Saturday sama chalo kama endi the same place but with different person. We love you so much. Let's connect different people. It will be a person, normally people. When I with a different person. Thank you very much. Cut.